Oyawre kendo nyako Ramogi Joan kamora mora ma intiero kinyi makawuono akaw thuolo makende marwaki e twak marwa mokwongo kinyi makawuono watwak kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto imbo mar Kenya kabende jatend piny William Ruto nitiere limbe mar ndalo abich e gwenge mag imbo mar Kenya kabende limbe makamano nochakore ayanga chieng' ngeso mano ma juma mokalo limbe makamano notimore chieng' entiere limbe mar ndalo abich kochakore ngeso chieng' Jumapil chieng' wuok tich odiochieng' manyoro odiochieng' makawuono kaachiel kod odiochieng' makiny bende podio biro bedo ka entiere gwengego mag imbo mar Kenya e kinde ma bende jatend piny William Ruto nitiere limbe mare e gwenge mag imbo mar Kenya nyaka sani osesingo chwalo dongruoge mopogore opogore ne jodaka e gwengego mag imbo mar Kenya dongruoge makamagi nyiso nang'o to bende gin kaka mago ma bende ne osinga e kinde mag kisera mar ombulu kose magi gin singo machielo maponono jatend piny Kenya William Ruto chiwo ne jopiny e gwenge mag imbo mag Kenya to nitiere singo mamoko mapoko chopo kare kata kamano mago duto wabro bedo kwatwak e okinyi makawuono ka nitiere kod welo adek ma bende wabro bedo kwatwak godo okinyi makawuono kata kamano wendo achiel kende ema osedonje studio ka okinyi makawuono mano Omulo Junior en director mar weche mag siasa mar duond burano mar Amani National Congress machiegni ahinya Omulo Junior twak mar okinyi makawuono ichio nade achio maber mana kaka iseneno nyako Ramogi Joan Omulo Junior ema osedonje studio ka okinyi makawuono welo mamoko mano Joseph Owino kaachiel kod Moses Oburu biro bedo kariwore kodwa e kinde ma bende wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono kotudore kod limbe mar jatend piny William Ruto imbo mar Kenya odiochieng' manyoro bende jatend piny William Ruto ne nitiere e gwengego mag Bungoma kata kaunti ma Bungoma e gwengego mag imbo mar Kenya sigana no losnwa kod Lydia Okeyo kotudore kod singo mopogore opogore ma bende jatend piny William Ruto medo chwalo ne jodaka e gwenge mag imbo mar Kenya e kinde ma bende entiere limbe kono we wawinjane monde En limbe manodhi mbele imbo mar piny Kenya. Limbe jatend piny Kenya William Ruto manochakore ka tiegruok ma Mount Elgon. Jatend piny noyudo thuolo mar go mbaka gi jodak makono kama nosingo ne gichopo kare singo mag dongruok manochiwe kinde mag campaigns mage. Na mbali na kujenga hiyo County Aggregation and Industrial Park, pia tunajenga soko zingine 10 hapa Bungoma. Soko ya Cheptais tumeweka pesa ya kujenga. Nimeambiwa kuna soko mnataka ijengwe pia hapa Kopsiro. Hata hapo nitapangia tuweke soko hapo Kopsiro. Hizi tunaandika wakulima upya. Wale mlijiandikisha, sasa kama kuna mtu alibaki hakujiandikisha, nafasi iko ya kujiandikisha. Na utuambie unataka mbolea kiasi gani. Ndio tupange tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata mbolea ya kutosha, muzalishe chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Ruto singo chugu thuolo mag tije rawere kinde manok ma tije koro kwako piny Kenya. So mimi nakuja hapa in the next 2 months kuanzisha program ya affordable housing ya Bungoma County ikiwemo Mount Elgon yenu hii. Na vijana mujipange kwa sababu pale ndio mtapata ajira tuweze kusukuma mambo ya gurudumu ya kwenda mbele tukijumuisha vijana talanta zao, uwezo wao, nguvu zao katika kubadilisha Kenya na pia kila kijana ajipatie riziki na asimamie familia yake. Ruto gilange no limo kambi sukari manzoya kama no singo wito ko gowi makambi sukari no negodo mana mara mosilings billion prabich kod adek kachiel kod gope ma kema moko mag sukari mantire imbo mar piny Kenya kaka yor chiro kembe sukari go. Hiyo maneno ya kuuza shamba ya Nzoia tulisimamisha. Tuka cancel program ya privatization. Hiyo ni item number 1. Niliwaambia wakati nilisimama hapa ya kwamba mbali na kuondoa mambo ya privatization, jambo la pili tutaweka mpango ya kuondoa madeni ya Mumias na madeni ya Nzoia na madeni ya zile kampuni zingine zote, lakini management lazima tubadilishe. Opoyore pur ma osebedo kadhi mbele counties ma imbo mar Kenya kakoro singo medo siro chenro mag pur kaka yor bero ngima jodak makono. Nimeona mumepanda mahindi kupanda. Mumepanda mboga kupanda. Nyinyi ni watu wa bidii, mimi nawaambia pongezi sana. Nyinyi ndio mnanisaidia kulisha Kenya.
na kwa sababu nyinyi ni watu wa kufanya bidii, sasa nimemwambia gavana wetu tulete store ya mbolea hapa karibu na nyinyi. Hai, mana kakise winjo mano jatend piny Kenya William Ruto kabende ntiere odiochieng' manyore kaunti ma Bungoma kama bende osingo mar chwalo weche mag dongruok mopogore opogore kaunti ma Bungoma kaachiel kod gwenge mag imbo mar Kenya. Nyako Ramogi jwang'in bende kamoro amora mineno okinyi ma kawuono inyalo bedo kodwa e twaka kitudori kodwa kokalo e namba mar ote machuok kama en 23600 Facebook kacha ibiro yudowa live kaka pile. Ramogi TV X account marwa iyudowa @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joisodur, X account mara iyuda @Joisodur_. Nyisi no Mulo Junior ema wantiere gode twaka okinyi makawuono kata ema osechopo e studio ka okinyi makawuono. Jatend piny Kenya William Ruto nitiere limbe mar ndalo abich e gwengo mag imbo mar Kenya. Limbe makamae korka kori nyaka sani kuma osechopo inene yo machalo nade. Nochako limbe makamano chieng' Ngeso, chieng' Jumapil, wuok tich, kawuono bende pod entiere kono. Erokamano Joyce, ing'eyo ni kane Ruto manyo telo no dhi e counties ma obedo gi ji piny ma giwinjore ma jopiny owacho dwachgi gik ma gidwa notimnegi kopo ni Ruto obedo president ma gindiko gimiluongo ni county charters. Ne gindikore piny ma giwacho ni kakawo telo to magi mae madhi timo. Gima Ruto timo nikech sani Ruto nigi budget no osekalo budget ma 3.6 trillion. Mano budget mar Kenya Kwanza, to budget ni nolose kaluwore gi dwach jopiny gik ma gidwa notimnegi. King'iyo weche mag chiro budget no chiro onego bed ni gero chiro 181 e Kenya te. Koro ing'e ni chiro gi nyaka bed nyaka pog gi kuonde mopogore opogore. Namba 2, aggregation park ne en gima ne ji winjore mane Ruto winjore gi jopiny mane dhi ger Bungoma. Weche mag ndara, weche mag pur, mago gik mane gi ji winjore. Koro Ruto timo gik moko adek. Mokwongo Ruto temo communicate, otemo wuoyo gi jopiny. Odwa ni mondo ket jopiny e mpango ma en go. Onyisogi ni asebiro mae gima nowacho to mae gima wadwa timo mondo jopiny owuoth kode. Ing'e ni ok inyal wuotho kendi. Den okawo notimo gi Nairobi ni oluongo press conference kata ni koro ministries gi timo kuonde mopogore opogore. Ji ok bi dhi kode nikech ing'e ni propaganda be ng'eny. Jo opposition kata jomoko be biro kelo propaganda nochiku ma to ma ok otimore. Koro odwa no wuoth gi jopiny. Namba 2, nyaka ing'e ni ka jopiny nogone kura, ing'e ni Ruto ne wuotho gi jopiny kendo ne en kodgi. Koro odok kendo kodgi. Onyisogi ni kata obedo ni useyiera president pod antie an kodu. Mane mino seche moko chung' e wi gari to pod owuoyo gi jopiny, onyisogi mondo jopiny onyise dwachgi. Apart from gik mane gindikore to gik mamoko ma gidwaro to mage. Namba 3, ing'e ni luwore gi ing'e ni ngimane nitie malo. Weche mag cham, weche mag mogo, weche mag sukari, ing'e ni ngimane tek. Koro seche ma Ruto dhi obedo gi jopiny monyisogi ni ayudo kupuro maber, aneno ka chamo chiek, adamiyo mbolea. Mano otemo kelo negi gimiluongo ni geno ni osekelo policies kata oseketo ideas mabiro nyiso ni ngima nyalo dok piny. Koro ka ji opuro maber, kenyo kako wacho na biro kelo nugu store mar mbolea machiegni. Mano nyiso no miyo joko geno moro ni gik moko dhi bedo maber. Then mogik, ing'e ni siasa kae Ruto nigi departments kata ministries mopogore opogore. Ing'e ni ministries gi nigi budget. Obed ministry mar blue economy, nyineno ko wuoyo Busia, owacho ni koro okelo cold room kama inyalo kete rech, ma rech mawuok kono, kata mawuok Lake Victoria machalo Kisumu gi kuonde machalo. Ing'e ni onego bed ni keto cold rooms kuonde minyakane rech mondo oyudnegi market oko. Iyudo kuwuotho gi Ministry of Trade, Moses Kuria, mabiro manyo weche mag chiro oko. Iyudo kuwuotho gi jo education, iyudo ko nitie kuonde moko yawo TVET, kuonde moko yawo skunde mopogore opogore, Ministry mag road, weche mag ndara. Koro ing'e ni sama wuotho gi ministries gi, seche mo ogolo policy agenda mare, nikech ing'e ni president kowuoyo to mano nyiso no wacho
policy agenda mare. Koro ministries gite gin magidhi make sure ni gigo tim. Ok ni en makoro gigo dong' e wigi. Then mogik nene weche mag sukari e piny mar Western osebedo wach matek ahinya. To mane mineno koro onyiso gi matek ni odhi golo negi gowi mosebedo ka ohinyo joka mo ochomo bilion 29 odhi wito oko kaso wacho ni managers ma kuonde go koro nyeno temo kelo mpango mar revive mar keto kendo chungo weche mag sukari mondo tim ka to mana kaka iwacho mulo jina ni wache makamagi nitiere singo mopogore opogore mabende jatend piny William Ruto nosingo ne jogo mantiere gwengo mag imbo mar Kenya ahinya to e kinde mag kisera mar mbulu nyaka sani koro wang'eyo ni wanyalo wacho ne higa achiel koro nyaka jatend piny William Ruto nyaka jatend piny William Ruto ne chak tiyo ne jo Kenya kaka jatend piny mar abich. Nyaka sani wanyalo wacho ni pono nitiere singo mosechopo kopogore kod magi mabende nyowacho nikech nyaka sani wanyalo wacho ni magi pod en mana medo singo ewi singo. Bende nitiere gino mwanyalo wacho ni osetimo. Ruto osetimo gik mang'eny. Ning'en nitie kano yudo loch mare higani. Nitie gik manonego bende timo e odiochieng' iluongo na odiochieng' 100 mokwongo mano osetimo. Magi ma ok otimo odiochieng' 100 mano promise en mana wach mar duoko ngima gik moko piny. Mane gima ncho wacho ni koro ji mondo pur to ji opuro makata korwa kocha ji oyudo cham ji cham nitie. Koro nyiso ni wach manobiro go ni mar mbolea ni o subsidize production to owere gi consumption cha dhi kelo olemo mbele kai. Koro nyiso ni sani nyaka ne wakal iluongo ni Finance Act mane koro wayudo budget ok inyalo wacho ni en higa achiel sani ng'en nyaka noyud budget koka en gimoro dweche moko matin ka to ng'eni budget ne makoro odhi e ground ipango ne ni magi mana promise magi modwa no tim magi modwa tim. Koro nyiso ni wamiye time nikech onge singo moko manyien ma Ruto timo mopogore gi mane gindikore gi jopiny. Koro mane mine en gi economic team ng'en economic team ma advice machalo David Ndi gin gima gitemo nyisa ni mai gima seche ma Ruto pango limbe mare gwenge gi jo economic team nyisa ni mai gima no wandikore gi jopiny mai gima gidwaro to budget ni emo dhi yudo mondo watim go magi ma to ng'ama dhi timo magi ma en county gi ministry gi joma bro paro ne ni mai gima onego bed ni timo. Koro wang'iyo mbele ka ni kech budget koro ntie wadang'iyo mbele ka ni gigo be bro chopo singo bro chopo nikech ang'eyo ni Ruto en ng'ama kowacho gimoro to omin gima wacho. To mana kaka iwacho ni nitiere singo mabende nondik piny. Jo imbo mar Kenya gin singo kaka mage manondik piny. Nyaka sani waneno ka kwachako kata kod mano mar bende no wacho no biro chiero pith mar rech e nam Lolwe ka bende mano singo ka achiel kod yawo kar tiegruok manyasani mano mar pith mar rech e kaunti ma Siaya. Magi bende gin achiel kuom gigo mabende no singo e kinde mane entiere kisera mar ombulu kose mato koro singo machielo mabende no wacha ka entiere kaunti kata ka entiere gwenge go mag imbo mar Kenya. An gima nyalo nyisi kenda nyalo nyisi adier ni onge singo manyien. Ka en singo manyien mantie to tin kabisa. Nyalo wacho ni 1%. But gima Ruto timo e ground ni otemo nyiso jopiny kendo temo implement gima no nyiso jopiny. Kech king'iyo kaka aggregation park mano gima no ndikore gi jopiny. Ki iwecho ndara monego bed ni gero Western. Ruto no promise ni koyudo loch to bro gero additional almost 11 kilometers of road Nyanza Western region. Ruto no promise weche mag mbalarian weche mag TVET gik motimo gi te magi gik mane ondikore gi jopiny economic charters. Okonyal implement gima nyien nikech gima ne gindikore mane miyo nolos budget mar 3.6 trillion. Ng'eni budget cha nokolose kaluwore gi gik midhi wach manyien nikech ng'eni kiwacho gik manyien singo manyien tionge pesa mano nyiso ni ok gibi chopo singo kaka dwarre lakini nyalo mana wacho singo man gi budget mano ndikne mang'eni budget ni dhi gole tidhi tim kode kama kendo gino dhi loso kaka dwarre. To limbe mar Ruto e kinde mabende waseneno ka bende otimo limbe e gwenge mopogore opogore. Imbo mar Kenya kae kinde mabende Ruto dhi e limbe wang'eyo ni imbo mar Kenya kinde mathoth e kinde mag goyo ombulu
kata kinde mag jo Kenya dhi debe en kuonde ma wanyalo wacho ni waseneno ka en stronghold mano mara kweth mapingo piny owacho. Nyalo bedo ni Ruto sani koro dhi kuro kiko temo mar mondo mi gilok tanga kose en mana chopo kacha mar mondo mi po nono ochop asingo mabende no singo ne jo imbo mar Kenya. Anyalo wacho ni en both nikech ing'eyo the moment mi singo jopiny ti chopo singo kaka nindikori gi jopiny. Jopiny biro noni kaluwore gi kaka i chopo singo go. Lakini at the same time the Western nikech Western kura mano miye odwano mondo med atamalo kura mane omiye kambele kaka chopo 2027. Koro mano minyiso no wuotho kodgi to onyiso gi plan ma en go gik modwa timo, gik ma dhi timore. But at the same time otemo wuotho kodgi mondo jogo ne ni kare president ni ok owitowa kata obedo ni ok wagone kura kare en kodwa. Mane mineno seche moko otemo mulo weche machalo mane timore opposition kocha wacho ni jomoko ne rwako sufuria to wan opuro. Koro wadwani mondo upur mondo tim gik development madwaro. Koro mane otemo nyisogi ni an kodu gima dwaro ni adwaro timo nu development mane mokela ka. Koro wereu weche mang'eny ni sani chosa go kura sani koro wadwa tiyo. Koro kaluwore gi gik mobiro timo, kaluwore gi singo mobiro chopo ne jopiny. Jopiny biro gone kura kaluwore gi singo go. Mane mineno kata Katuli ne wuoyo wacho ni ka koro ni yombo wandalo cha mane wan gi ker kacha to be wanyalo yombi dier mbele ka. Koro mano nyiso ni mago political statement manyaka nyis jopiny kete wigi ni mbele ka wuoyi ni ema pod dhi bedo president. Koro en gi political side to seche moko be konchiel en gi weche mag dongruok. Adwani wadhi e kaunti ma Kisumu. Moses Oburu mabende tudore kodwa ka entiere kaunti ma Kisumu osechopo studio kinyi makawuono. Moses Oburu kiwinja ka entiere kaunti ma Kisumu kinyi makawuono ichiew nade okinyi makawuono watwako tudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto imbo mar Kenya. Nyaka sani nyalo mana nyisowa ni limbe makamano nochako chieng' ngeso kendo pod odhi nyime e jumani nyaka chieng' tich adek mano odiochieng' makiny. Nyaka sani limbe mar jatend piny William Ruto e gweng'go mag imbe mar Kenya inene yo machalo nade Moses? Moses Oburu akeki winja ka entiere kaunti ma Kisumu kinyi makawuono. Kisumu chiewe machalo nade? Watwak kata rwaki twak otudore kod limbe mar jatend piny William Ruto e kaunti kata e gwengego mag imbo mar Kenya. Limbe makamano nyaka sani inene yo machalo nade Moses? Akeki winja koro? Kata kamano nyaka Ramogi jong pod angwa los weche mag tudruok kamano kod Moses Oburu mabende osechopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Pod watwako tudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwengego mag imbo mar Kenya. Wela nyisi na bro bedo kod wela deko kinyi makawuono pod waloso weche mag tudruok kod Moses Oburu ka entiere e studio marwa mantiere kaunti ma Kisumu. Kapod aduoki twaka Moses Oburu weche makamagi. Nyaka sani iwacho ni eyo omulo kabende nyaka sani iseneno ka jatend piny iwacho ni ka jatend piny William Ruto e kinde mabende owuotho e gwengego mag imbo mar Kenya owuotho kod jotelo mopogore opogore mar mondo mi one kaka onyalo chopo kare dongruoge mopogore opogore. Weche makamagi bende paro ni jogo mantiere imbo mar Kenya bende gikawe kaka jalno mabende biro kelo negi dongruok e yo makare. Mula ne sekta mar sukari wango ni sekta mar sukari en sekta mabende nyaka sani nitiere kod achiedh nade mopogore opogore. Otemo mar rieyo sekta mar sukari yo machalo nade kalore ni waseneno kata bedo no wacho no bro atieko gope mabende kembe mag sukari nitiere godo kod wito oko wachno mar privatization bendo biro konyo makare sekta mar sukari. Iwacho maber ni be jo imbo mor kode to nyiso inyalo neno kaka luore gi kaka jomoyier kaka wajumbe MPs ma Western wuotho kode, MPs moyier gi Kenya Kwanza, MPs moyier gi Azimio. Ni neno kata mana governors ni kode. Mano nyiso ni joimbo mor kode. Namba 2 ineno ka seche moko ginyalo nyiso jomancho osemiyo tich
sirikal mare kaluwore gi weche mag ministers gi sectors mopogore opogore. No kochungo gi to wacho ni amiyo wuodu kama, amiyo ulemo ma kama, nyeneno kiwacho ni jo Central Bank of Kenya migi chairman ma Central Kenya Bank, jo KRA, jo Office of Prosecution. Koro yudo ni otemo nyiso ni an asemiyo ulemo be mopogore opogore. Namba 2, seche ma jatelo mar piny owuok oko mowacho yanga ni wech mar sukari cartels nyaka deal go. Iwinjo ko wacho ni ka ginyal timo kaka dwaro gidare Kenya, koka mano watergi e jela, ko mano to watergi e polo. Mano nyiso ni owuok ayanga kendo nyiso gi ni en focus. Odwa ni mondo weche watergi yo machalo nade. Polo ti datergi yo machalo nade. Ginyalo idho faras kata mondo ko ni jomoko ne idho faras dhi e polo. Ngeno ko choni polo ko choni nitie ginyalo teri yo mopogore. Samoro iduo bolamni mane gima samoro otamo. Ginyalo Ruto lemo samoro dwano lamne gi mondo jogo dhi e polo. Koro gima timore ni osewuok ayanga kendo nyiso gi ni en serious. Ingene wacho that statement mo wacho ni gope mo ungo agoloko. Koro mano nyiso ni mano commitment. To ineno ka jo Western be dhi timo gimiluongo ni Sugar Conference ma gidhi luongo jo Lake Region mondo gidhi wach weche mag sukari, kaka inyalo los weche mag sukari. Koro king'iyo wach mag sukari ngeno sebedo wach matek ahinya mosechakore 2019 machon kabisa. Yudo ka jogo ne nigi weche mag loan mag bank mag KCB, yudo ka moko noket gi receivership. Koro reports osebedo recommended, inyalo oparanya ne nigo committee moro ma task force mane gi wach sukari no magi ndiko recommendation. Koro gigi te Ruto nigi report te e office, en gi intelligence, en gi gimora mora madwano timre. Koro seche mowacho kama owacho gimong'eyo kendo ang'eyo ni kaka jatend piny odhi implement, odhi chopo singo mar chungo sukari. Nikech mane agenda maduong' ahinya, nikech kopogno chopo 2027 kopo ni wach sukari kata wach sukari pod okelo shida, mano nyiso ni biro bedo wach mapek ahinya momiyo kata jo imbo ok bi gone kura. Lakini kopo no chopo singo mar reviving sugar companies ma Western region, mano nyiso ni joka biro miye kura nikech chopo singo kaka dwarore. Adani mak panono gi kanyi ng'isa ni Moses Oburu oseloso weche mag tudruok e yo makare. Moses Oburu, agino ni winja makare ka intiere county ma Kisumu kinyi makawoni chiew nade Moses Oburu? Achie county moro ni Kakamega. Koro ina wuotho nyaka chopo Kisumu ka chopo na yudo kan kende studio ma anana gi machine ka kenda. Taneno mulok na Nairobi kanyo. Awinja. Kata kamano machiegni ahinya twak marwa okinyi makawuono watwak otudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag imbo mar Kenya. Wacho ni ichiewe county ma Kakamega. Kakamega bende nitiere imbo mar Kenya. Nyaka sani limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag imbo mar Kenya inene yo machalo nade Oburu? Limbe mar jatend piny William Ruto ma en ker mar Kenya en gima ber ahinya kotimre e Western Kenya region. Ng'eni Western Kenya region chon iluongo ni Kavirondo. Koro sani en Kavirondo North kaka ne wan ga chon. To gima timre Kavirondo North nyaka bed gi impact e Kavirondo South ma en kore Luolan moriwo nyaka Kisii. Omiyo bayo mare alworano nyiso ni en ker mohero Kenya tuto te. Kech kiparo maber kura kaka notimore Bungoma nomiye kura mang'eny, Kakamega, Vihiga to gi Busia nopimo ne kura ma nok chalo gi kuonde moko tieng' moko manoyude kura. Teno otengo time ne kendo timo gigo monego be notimo kalure gi bottoms up economic transformation agenda manyiso ni ohero Western Kenya, to ohero jo Western Kenya. To jo Western Kenya gite ng'en wan tinde jaluo gi baluya gang'ondo tiyo riwre wan ga oganda achiel. Omiyo gimotimo ni jogo modak alwora mar Western Kenya chalo gimotimo ni jowa, nikech kiwacho wach sugar to sugar ning'eno chakre South Nyanza Soni nyaka Bungoma. Omiyo limene mar milambo ma imbono en gima ber ahinya kuom dongruok mar Western Kenya region moriwo nyaka Luo Nyanza.
Uru kapod antiere kuomi ka intiere kaunti ma Kisumu kono, nyaka sani wacho ni limbe mar jatend piny William Ruto e imbo mar Kenya en gima ber. Kata kamano wang'eyo ni jatend piny William Ruto e kinde ma bende ne ntiere kisera mar ombulu, nitiere singo mopogore opogore ma bende ne ochwalo ne jodaka e imbo mar Kenya. Ka bende nyaka sani nitiere nyaka kaka nosingo ni nitiere jotelo moko mawuok e imbo mar Kenya mobiro chwalo ne gilemo e sirikal. Mago waseneno kotimore. Kata kamano singo mochiwo sani en medo singo ewi singo kosepo nono nitiere mago ma ochiwo manyien. Oburu. Ing'eyo ni wan gi jatend piny chakre mane wach Kenya Kwanza chakre. To dongruok mar Kenya jatend piny ne wachako gimoro ni County Economic Forums. To county ka county no bedo gi burano romono mar joge. Koro ne maji jo Busia for example, jo Kakamega, jo Bungoma, jo Vihiga nobedo piny mong'eyo ni en ang'o ma dwaro mondo timre e thurwani mondo wayud konyruok kalure gi engagement gi serikal gi taxes mwachiwo. Omiyo gima president timo sani lure gi kaka ne nitie chenro county economic forums go. To gigo ne luwo msingi mar agriculture, MSMEs, affordable health, affordable house, to gi ICT gi digital economic platform. King you would jatend piny sani e gwenge gote gin gik moko te malure gi kaka no singo. No wacho no bochako obo timo wach rech, no segero landing site mar rech Budalangi e county mar Busia. No wacho no obo loso kage timo hala no se yao aggregation mar Busia. No wacho no bo revive sugar. Gik moko temo wacho go gin gik matimre kalure kaka ntiere plan mar Kenya Kwanza ma ni guiding principle ginene plan manifesto mar Kenya Kwanza. Omiyo onge gimoro motemo nyiso japiny manyien. Gik moko temo nyiso jopiny gin gik moko malure gi kaka agenda mar chalo, agenda mar Kenya Kwanza. Omiyo onge gimoro manyien motemo gine gik moko te mane plan. King'iyo plan isesomo plan. Kisomo plan ibo yudo ni gik moko te ma jatelo wacho gin gik mantiere mosesing to matimre. Kaka gir fishing landing site mabusia oger within less than a year. Mano segatimre Kenya ka. Segawenyo gimoro wach motimre in less than a year. Ilero kanyo makare ahinya Moses Oburu. Adwa ni makna mana parono gi kanyo. Joseph Owino ajalonye weche telo. Bende antiere gode studio marwa e county ma Nairobi kama chiegna hinya. Joseph Owino twak marwa kinyi makawuoni chio nade? Achio maber. Iyudo ka wantiere itwak lakini pok wadhi mbele ahinya. Watu wako tudore kod limbe mar Ruto. Jatend piny Kenya, mano imbe mar Kenya. In korka kori limbe makamae, inene yo machalo nade. To bende maesa ma jatend piny William Ruto nego bende lime gwengo maga imbo mar Kenya. Okunga goero kamano mar chopo studio ko kinyi sani. It is wacha ni sani en kare mondo mi jatelo wuotho e piny mangima. Ne kano chako osewuotho e pinje counties mopogore. Ochako gi coast, osedhi eastern, osedhi central Kenya. Sani koro wan e imbo mar Kenya. Machiegni wabodugo wadonjo mar Nyanza koro. En jatend piny kendo wuoth mowuotho kono mokwongo kelo ariwruok ma jopiny obe kanyakla. King'iyo kuonde ma ji nogo kura mopogore ka imbo mar Kenya. Wuotho no kelo achiel kuom mondo jo Kenya riwre mokwongo. Mar ariyo in ka waketo kana wachako kaka jatelo Oburu osewacho ni wacho ni mondo every county wan gi project maber kimiyo county no mondo mi ochor ngima jo county ma mbele. En ka jatelo wuotho kendo manyo kaka wanyalo yawo projects mano wacho ni botimo mondo every county obed oyud gima nondike in the plan. Nikech nowacho ni wan kwanre ko plan wacho ni wan gi the 3 years the 3 steps mondo ndiko ma implement the plan.
kona se prioritize all the projects what tete koro which so much wacha implementation no ema wacho ni botimo jopiny gigo koro ber mondo wuothi konyiso jopiny ma gima wacho botimo no kendo ere yaw yore yaw barabara yaw hospitende gik makamago to bende koro singo makamago mana kaka iwacho ni nondik gi piny e yo makare nyaka sani wanyalo wacho nyaka sani en higa achiel nyaka jatend piny William Ruto ne chak tiyo ne jo Kenya kaka jatend piny bende nitiere singo moro amora mwanyalo siemo nosetimo ne jogo mantiere imbo mar Kenya kopogore kod mago mowacho gi sani singo mana chiko mokwongo kopori mar imbo mar Kenya wan kanyo gi pur mana maduong' kabisa king'eyo kuonde ma sukari wuoke en imbo mar Kenya gi South Nyanza kuma wawuoke gi Nyanza partly koro nitie report mar jo sukari manogoro chiedh nade mantie gik mag sukari ene kosachako implement gi sani mar ariyo winjo ka wajeto mulo no winjo ka wacho mar gope ang'o mantiere mose promise moko boro loko kendo dog chien king'eyo gik ma apart from wach mar sukari oseyaw ne gi osiptende mago mag gik mantie kech kong'eyo the plan ne gik moko adek wach mar mbolea osemiyo western part western Kenya gin joma mbolea mag pur the subsidized fertilizer gin gik mang'eny mopogore kata wach mana wir mana asla fund joseyudo piny mangima joimbo Kenya apart from it go nitie gik mang'eny ma kwachako kwano the benefits ma jo Kenya oseyudo gi joimbo ma Kenya oseyudo okata cross the country ato bende nyaka sani Omulo Junior kaduoke to okinyi makawuono gini mabende jatend piny William Ruto pod nitiere limbe mare no singo mar keto Bungoma mar mondo mi obed boma nyaka sani waseneno ka gwenge mopogore iketo mar mondo mi obed boma kata mago miluongo kod dho ngere ni city kwang'iyo gweng' ma Bungoma ma nyaka sani idwa ni oket ni obed boma bende oromo chopo mar mondo mi oluonge ni boma kosen mana singo ni biro luonge mana ni city to ponono poko chopo rang'enya mar city kaka dwarore pacho kae ingene sama iwacho ni dwa miyo Bungoma city obed city ingene western onge city western te to Bungoma kinya kete kiwango machalo kaka mar Kakamega is a bit of en ogare moloyo Bungoma koro ingene mano en challenge momiyo Bungoma county mondo jogo tima tek to nitie potential ma nyiso ni nitie rang'iny ma nitie kaka ginyalo tiyo matek mondo obed city king'iyo gimomiyo iluongo na county or kamiketo moro bedo city nyiso ni nitie gik mang'eny ming'iyo kaluwore gi usuru magi solo kaluwore gi investors manyalo biro kaluwore gi kuma ginyalo timo iluongo ni plan magin go weche mag biashara I think ena challenge lakini adiera hiye moko no wariambo Bungoma pod onge kiwango mar bedo city nikech okinyal pime gi counties moko ma dongo kaka Nakuru, Kisumu kata mana Kakamega ngendo wacho Kakamega at least nigi airstrip mo matin inyalo lidhe lakini kanyo maybe omiyo gi challenge lakini adier man hiye Bungoma pod ni chien kabisa kapok wawinjo pache Moses Oburu ka entiere county ma Kisumu korka kori winjo ka Omulo wacho ni keto Bungoma obed city to mano poko chopo nyalo bedo nen singo michiwa mar mondo mi jopiny mor kose challenge kaka Omulo kete wang'iyo wach Mulo be mare and is okay Bungoma is a transit city nso ni en mo highways transportation logistic matimore wuoth madhi Uganda maduogo en kama en a transit highway mar Kenya monjo ni there is a more economic activities mantie around that place giko ohala timore madongo kanyo king'iyo Bungoma the capacity mar Bungoma in handling ohala di mar Bungoma in as much as Bungoma nigi infrastructure development motimore Kakamega ni godo but king'iyo Bungoma the activities matimore Bungoma ng'eny mengo mar the transaction ng'eny mengo mar Kakamega koro wacho ni onya bedo city it's advisable kendo king'iyo kiwango mar ohala matimore
mantie kanyo. So ema gima ni kare. Moses Oburu korka kori ka intiere county ma Kisumu, ageno ni iwinjo twaka tiluo twaka achiel kachiel ka intiere county ma Kisumu kono. Isewinjo pacha Omulo Junior kachiel kod Joseph Owino kotudore kod wachno mar keto Bungoma mar mondo mi obede rang'iny mar boma kata rang'iny mar city. Korka kori paro ni mano en okang' makare to ponono nyalo konyo nade jodak e county ma Bungoma? Oburu. Wacha dier makende nikech asebayo tong'no, asebayo Bungoma, asebayo Kakamega, Kisumu area no. Bungoma ni serious economic output. Ohala matimre Bungoma okinya kombe go ohala matimre Kakamega gada Kisumu. Bungoma in the region ni, other than Kisii, Eldoret, Bungoma is the most active town center, urban center. Bungoma tingo okwako production matimre Chwele, Mount Elgon, Eldoret, Kitale. So ntiere activity mang'eny matimre Bungoma. Bungoma is a transport hub. Kata king'iyo night economy, iboyudo Bungoma is more active through the night moloyo Kisumu gi Kakamega. Omiyo Ker Ruto en ng'ama ng'iyo mabor. To seneno potential mar Bungoma and positioning a region ma Western Kenya. Omiyo ka Bungoma ni nyabedo elevated to city, bo miye mondo obed gi infrastructure mano manyalo mede, obed gi teko mar yo ohala madongo dongo. Omiyo ebo bedo gima ber ka Bungoma onongo city status. It will obedo gi impact on direct impact on Kakamega, Busia, Kisumu and togi boma moko manie alworane. Omiyo aparon mano en gima ber mondo timre. Omiyo anasiro kanyo nikech an ang'eyo potential ma Bungoma. Iwacho kanyo makara ahinya. Bende aneno ka janeno wa moro kae miluongo ni Irene aneno kochwalo na penjo moro kae mano kokale namba mar ote machuoka mar 336 owacho ni penj na niya dak otimo, owacho ni dak jatend piny Ruto dak otime weche go Nyanza kose Kenya ogik gi Bungoma. Akena chak kodi Omulo Junior ma janeno marwa maneno wa okinyi makawuono kata kamano ongiso wano neno wakanye. Owacho ni Kenya ogik gi Bungoma weche makamago dak one e gwenge mag Nyanza. King'e ni sani en wach ni en wach western, yani imbo makoro Ruto wuoye. Maybe plan kendo wuotho Nyanza. Ndi plans ma en go kendo mano ondikore gi jo Nyanza. Ing'eno sedi e Nyanza ndalo mano dhi e lemo, onoromo gi leaders ndi gik ma giwacho, to kane gisewuoyo kamano te makoro vurugu weche mag tulo chako wuok. Makoro ni jotelo kone kode to inu go gi rungu iketu e discipline committee ikumo. Lakini ng'eyo ko chako wuotho modhi wuotho Nyanza an gadier ni ontie gik modhi tero e Nyanza madongo dongo kendo modhi timo ne jopiny. But Adam medo gimoro e wach mag Bungoma Beda City. King'iyo qualification mar town mora mora Kenya ka mondo bed city. Ntie gik maging'iyo. Number 1, population kik bed ne matin ne ji 250,000. Bungoma nigi population mar 1,000,000 gi wiye. Mano o qualify. Number 2 iluongo ni infrastructural development. Yeni weche mag development mag ute. Ing'ene ang'iyo weche mag ute Bungoma ok ni mala ahinya. Ema nyisi wach ute to infrastructural facilities ni piny. Weche mag hospital, weche mag tire lighting, weche mag sewerage management, disaster management, mago gik me ing'iyo qualification mondo county town weche ni koro bedo city. King'iyo plan kata weche mag osuru mag Bungoma. Okay, en transit city kaka wino wacheno, lakini adiera ng'ena dieto nyako ng'ene kata kama wacho ni dwa luongo ni city. Nyaka ibede kata ko onge airport. To nitie gik moko ma at least ka ng'ato donjo wacho ni ma city. Ok inya donjo kamoro koro wuonde ni koro donjo kamoro teneno ok pod onge buildings moko madongo madhi kata 5th floor 10th floor. Nikech aneno gimogera ahinya Bungoma kata en mana county assembly maneno ka obeto chopo 5th floor. Koro seche moko samoro ne omoro jopiny lakini ben challenge nikech Bungoma nyalo tiyo matek mondo gibede city moro maber. Lakini do wacho Kakamega to dayie.
Bungoma kanyo to podi ramo ni poko ndisore gi bedo city. Kata kamano nyako Ramogi John pod wantiere twak okinyi makawuono kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto imbo mar Kenya nyisi ni chwalnwa ote penjo mora mora kokale yore waduto te mag tudruok ote makamago abro bedo kasomo e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Yena mar mondo mi akaw yoyo mokwongo e twak mar okinyi makawuono wamodh pi matin eka waduog wadhi mbele kod twak kik dhi mabor. Nyako Ramogi John, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantien yasepuonjo ji ariyo no. Chenro mar poko pogore nyako Ramogi John biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Angomiri. Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gibedo. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi. Kajiwogi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lin Ramogi. Kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni kendo nyako Ramogi John erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi makawuono e twak marwa mokwongo kama watwak otudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag imbo mar Kenya. Kaponi kitudori kodwa gi sani okinyi makawuono antiere kod welo adek Mano Mulo Junior, Director weche mag siasa mar duond burano mar Amani National Congress, Joseph Owino jalonye weche mag siasa kaachiel kod Moses Oburu jasiasa ema watwak godo okinyi makawuono. Nyako Ramogi John in bende anyisi ni nyalo chwalonwa ote kata penjo mora mora mabendi chwalonwa okinyi makawuono. Adwa mar mondo mi asoma mana ote achiel kende
ka pod wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Mano ote mar Wilberforce Otieno wacho ni awinjo chenro ka antiere Anniversary Towers kae, wacho kanyo ni mos na omulo Junior. Ka bende wacho ni penj na godo wechegi mokwongo. Ang'o momiyo bech mogo pok odok chien after 1 year? Mar ariyo openjo kanyo ni ang'o momiyo Ruto osechako campaigns e wi geche. Ka mar adek owacho ni wach mar tuta biro rumo karang'o e dho Ruto ma ochak tusha. Mago penjo mabenda dwaro ni ji adek mantiere gode studio kayo okinyi ma kawuono oduoknwa e yo makare. Omulo Junior, kena chako digo so chak gi Moses Oburu ka entiere county ma Kisumu. Wachak gi Moses Oburu ka entiere county ma Kisumu okinyi ma kawuono. Moses Oburu ageno ni pod iluwo twak okinyi ma kawuono kaluwore kod penjo ma bende Wilberforce Otieno penjo odiochieng' ma kawuono. Wachak kod wachno mar oduma. E kinde ma bende jatend piny William Ruto e kinde ma bende ne entiere kata pod entiere e gwengego mag imbo mar Kenya. Owacho ni sani koro jopur osechako yudo oduma kowuok e puothe. Osingo mar medo chiwo mbolea manengo ne oyueyo kata kamano. Higa achiel koro ang'o miyo bech mogo pok odok chien? Nyiso Wilberforce Otieno mondo we dak Nairobi ahinya oteme odhi e gweng' oyie thurgi mondo ne gima timre. Gorogoro sani area mar kan kaka Mega Hwisero Malava gorogoro mar oduma sani en siling 80 kowuok kuom ne 200 ka Uhuru ne wetelo. Kana Nairobi kanyo donge ang'e ni mogo sani Ruto nowe ken 230 sani en 170 160 150 lure gi supermarket midhie. Omiyo obed jadiera mondo we ginene nikech impact mar duoko fertilizer piny from 7,000 to 350 nomiyo piny okeyo maber. Omiyo ntiere chiemo mang'eny ma ka season mar keyo ni orumo to mogo ni apan bochopo kata siling 80 nikech ka gorogoro ma gwenge ma ji opure ji nokoting'o sufria ewi gi gwengego sani gorogoro en siling 80. Omiyo adiera makende ni bech kuon kuma ji chame kuon aduwa mogo ni piny emomiyo gigo koko. Omulo nyiso osiepni no mondo dog dala mondo ong'e kaka jodak ma super. Kuon ni piny, kuon ni available, kuon ni sana, alot be ntiere. Koro nyisi bwana no we koko ma we mriambo ni mogo poni malo. Iwacho kanyo makare ahinya. Wach machielo ma bende Wilberforce openjo kanyo kaduwo korka koru achak kodi Joseph Owino. Wacho kanyo ni wanyalo wacho ni jatend piny William Ruto osechako campaign kosepo nono mano paro mana mar janeno maneno odiochieng' ma kawuono ka bende wacho ni Ruto pod nitiere campaign. Idane duok mano bende? Duok wa mondi kapok abiro Joseph. President Ruto noyiere gi jopiny to chiko yiene mondo tim siasa mar riwo jopiny. Ne wantiere Kenya kaka Kibaki en ker, ne wantiere ko Uhuru en ker, jogi no engage gi jopiny. Omiyo ji ne Kenya ochako pogre tienge gi tienge. Ker mar piny en symbol mar national unity. To ko yiere gi jopiny nyaka idog gi jopiny nyisgi ni erokamano kata ne miya kura mang'eny kata ne miya kura matin. En gima kawaida ni ker mar piny nyaka engage gi jopiny. To yo manyaka engage gi jopiny en ni oloso kodgi direct. Mano chiko yiene to onge wach moro mar campaign. After all en jasiasa nyaka los gi jopiny. To gima Ruto timo en ni oduogo demystify wach matelo mane Uhuru gi Kibaki oketo mabor. Mane koro gineno ka jomoko man mamalo to jopiny ni piny. Omiyo gima ker Ruto timo en gima very good, gima komende. Oduogo pressure mar pogruok mar Kenya piny. Omiyo riwo jopiny. Omiyo ne en gima nyaka odhi mbele. Agonero kamano mar mondo duoge style mar okuno fuye ndege pile pile. En ngama biro jopiny kuma japiny tiere. To wachno mar tuta bende wachno aneno kanyo ka openj kacha ka bende nyaka sani podi omedo mana chiwo singo. Wacho ni wabiro timo matuta fanya hii.
to nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto mana kaka isewacho ni en jasiasa onego bed noriwo jo Kenya duto kanyakla kata bedo ni en jatend piny gi sani gweng' manogochone gweng' mok nogochone nyaka riw jo Kenya duto kanyakla. Obiro tieko wacho ni obiro tieko chiwo singo karang'o mar mondo mi koro wach ni wasetimo ma owere kod tuta owach ni tusha. Wamiye thuolo maromo nade Oburu? Jaker Ruto eka chako implement budget mare mokwongo. Budget mane otiyogo ne en budget mane olos gi serikand Uhuru Kenyatta ma jaker ma ker mo retire. Gik mate kiwinjo speech mar Ruto kiluwe maber kata kin machiegni kode ochiwo ga timelines. Gik mane ochiwo kata Bungoma gi gine nomiyo gi 90 days. 90 days. Ta nyisi ni gik moko mayot ma budget gi piny gigo mang'eny gi nosetimo gi. Ng'eny gi nosetimo gi. Ing'en gima ne press Kenya ahinya ne en wach chiemo, be chiemo manen malo. Ting'eyo ni jaker Ruto focus on production. Production ni nosechako initiation mo okelo mbolea piny mo golo from 3,500 manosekele piny sani koro tere 2,500. Onge gima loyo ka ng'ato kelo wach chiemo piny ke chiemo e basic. Kise chiemo maber minwang'o teko ginya tiyo gik moko mang'eny kinya donje miradi mang'eny mekiro piny. Omiyo 90 days mochiwo ni is not a long time. To ng'e ni budget implementation ben gima digi plan. Ok nya wacho ni okal budget to kori igine ne pesa gine tie departments mek serikal, they must organize themselves, they must bring plan and implementation. Omiyo gik matimre gi miwa wania timo neno gigi te ko bedo actualized. Omiyo Ruto e ker mokwongo mar wacho to timo, owacho to timo. Erokamano. Kiwacho ni miwa waniero higa achiel osekalo, porono koro mede higa achiel machielo. Kata kamano, mak mana parono gi kanyo. Joseph Korkakori. Mak mana parono gi kanyo Moses Oburu. Joseph Korkakori, wantiere twak kae kotudore kod wachno kata penjo mabende Wilberforce penjo ka. Nyalo bedo ni jatend piny Kenya William Ruto osechako campaign maro, osechako kisera mar ombulu. Wang'eyo ni gwengego mag imbo mar Kenya diera ok nogochone, ok nolutone ombulu, wanyalo wacho ni ok nolutone ombulu 100%. Nyalo bedo ni ponono osechako kisera mar ombulu koneno mbele yiero mar higa mar 2027. Nawacho ni king'iyo jatend piny migosi William Ruto oyudre nosewuotho e pinje mopogore, osewuotho e gwenge mopogore opogore. Kaka nachako wuoyo, ok en adier ni wane campaigns, to mokwongo be Ruto en politician. To kaka jatend Oburu wacho ni nyakrom gi joge, to joge goro mogo mako wuoyo kodgi ndara kaka ne wuoyo kodeno. Mago kaka wuoyo kodgi, nikech onge platform momedo no wuoyo kodgi mopogore gi bedo kelo national address kata government spokesperson wacho ni watimo kama. To kama kodano wuoyo gi joge nyaka wuo mako joge kaka mane kaka nyo wuoyo gi joge, jogo ni ground. To mane kumombo yodogi. Namba 2, ne wacho ko wana openji wach mar mogo. Mogo pod ni piny. En gimalo. Sirikal nigi effort, nigi plans mondo mi ensure ni mokwongo wanya puro yo mayot to wanya golo cham mang'eny. Wach mo ko chako wach ni wasewacho ahinya ni wasichiwo mbolea, koro wasewacho bedi ng'eny. Ya mok ber kwa chako mbolea osegolo mbolea. To wach ni golo from 7,500 3,500 to sana okete ka to 2,500. Nzero medo keto be makara jugo ko chini be kara to 3,500 ma kare chande nen malo. Budget masano keto 2,500 per bag. Wa medo mi puro be mayot. One of the plans manangoro kwa chako kana ngoro the plan bine na committee member no wacho ni ere ka oda keto puro be yo mayot. Yeah. While you medo revitalizing agriculture, mono be agriculture be other than omi wachiemo to nya be giro ala bende ma is productive and sustainable. Donge koro mano gima nyaka wabere wakati kan gima sustainable and it's progressive in nature mochini wacha plan 1 ere kwa kelo chiemo then how continuous how sustainable is it sani kori nyalo choni plan mane ma osechopo kare
on that issue mar agriculture. Yeah, ing'eyo mokwongo agriculture wase miyo over 27 counties mapuro mbolea and keto ge budget man this time from 4 million bags to 8 million bags manchimo wadhi production from waido sani from about 43 million bags mona besani mwana sani mabed capacity di malo man the plan mar agriculture is working king the quantity mwagolo from 42 to 43 million bags good songo ka with the time production di malo bech mogo bodo wechien ok ngimi ati bodo chinga chiel to ngado panyino eren wacha ko teacher itu tuta tusha dong sami wacho ni ada wuok kawuono dhi Nairobi ingi plan miketo ok nya wuok tifuyi chopo Nairobi koro jopiny nyaka understand ni policies takes time to implementation of programs will takes time. Mano ma jopiny ok ong'eyo kecho ok nya bedo ni wadonjo telo kawuono to within 6 months wasemiyo programs gima maringo madhi kare mano waruondo mano cosmetic to ka chik mono what anything onya ko bedo gima sustainable man and long term ko nya achieve the agenda mar transformation kecho no bottom up economic transformation agenda koro nya ko bedo ni wang'iyo long term waneno mbele mopogore gima sani kwade ni mono kel subsidies ma thiedho rem ma wango sani ni to wek modho konyo jopiny koro jopiny ber ka understand ni yo mwakao mar implement the plan kata mar manifesto ma jatelo en yo what is the end game to kwa zero gi end game marwa insight to wanya understand gimomiyo wadhi mos ka wadhi mos no nikech nyako kedni keta gero ot nyaka ben foundation motegno maka ka odchunge to koro ngi motegno to ka onge mano igera ma yom kin ya mobiro go e piny all that ko mane momiyo jopiny needs to understand ni gini cow time because the plan obedo segmented in 3 sections from prioritize kaso sequence and then we also need to provide finance maka one first batch of financial circle man this government with this time what within 1 year on budget mar musitieko what did you do with this budget and what plans have you come out of that Omulo Junior korka kori wach mar tuta biro romo karango mar mondo metusha odonji kaluore kod penyo mabende Wilberforce openjo kinyi makawuono kotudore kod bech mogo kachiel kod jatend piny William Ruto ponono osechako campaigns magi Rokamano ji sana bro duoko kwanza amoso Wilberforce onjo kwacho no neno wa anniversary towers mano gima ber kabisa nikech nyiso ni Ramogi TV ineno kono pogore kata offices maga IBC ki kono pogore pa kenen kaje lakini gimang'eyo ni nenore ni Wilberforce Jamigori kaka koko wuoyo nikech Jamigori neno puro niang' mang'eny ma wigi wil gi bando to no neno kata Gladys Wanga no golo $1 million mano nyiso jopiny ni keluru bando te kikus bando yo mayot us ne jomoko nono but wambodo keto waket put kamobu kete bando mondo wangi kako nyalo keto food reserve koro nyiso ni sani ko kajiritho sama jiritho ni omiwa thuolo mbele ka mogo no dhidok prabich kaka ne Ruto wache no tuta ada rekebisha ada loso ne kanyo ing'ene tuta no to ada wache sane nikech ing'ene ing'ene wacho gani gima wacho gi dhogi iketi ratil mbele ka koro igni abichuru koro Ruto pod nigi igni abich koro buro chopo kamoro ma wabo wetuta wacho ni tulisema na tumefanya koro koro sani ko wane financial circle mokwongo koro tuta no ng'eni nyaka ket mpango plan kawa implement gi koro ka gusetiek gi koro wacho ni tume kata tulisafanya koro giritere chieng' magibro timu nonro mbele ka igni abich koro gi replace tutacha koro bunyo ko ok wacho tutano wacho tume koro mano kik miye wasiwasi ng'eni ji mang'eny dwaro ni giwacho gimoro kawuono to kinye time gi Ruto pod nigi time mancha jopiny omiye thuolo jopiny pod dwaro miye thuolo miye thuolo tim gik mowacho go te ibro none kaluwore gik mowacho gik motimo mogik ni Ruto timo campaign Ruto en hustler Ruto ken nyathi blue band
Ruto no namuuso tong gi bando kucho. Ruto en ng'ama waso, to en no campaign e platform mar Hasla. Koro sama wuotho gi Hasla en achiel kuom jo Hasla. Koro seche modhi moso jopiny wuo kodgi, onyiso gi plan ma en go gik modwa timo. Ere wachne. Ruto pogore gi jo dynasty moko mane bedo office, gibede State House madho chai. En nyaka wuotho da piny. Ruto ok nyal nindo. Onindo nade to ji njo miyo ji promise do nti gik mosain gi ji mang'eny. Koro nyaka wuotho mondo wuo gi jopiny onyisgi my plan. Ing'e ni jopiny dwaro mondo onyisgi, gidwa ni mondo gi feel ni my government, my ng'ama no yiero en kodwa nti gimo plan ma en. Ing'e ni nyaka move kodgi. Miwacho ga ni kidwa dhi mabor, kidwa dhi matek ahinya dhi kendi, lakini kidwa dhi mabor wuoth gi jopiny. Koro Ruto dwa dhi mabor, mano miyo nyaka wuoth gi jopiny. Odwa we legacy. To legacy no aneno ka mbele kae kata Wilforce gi ne dhi ywak kabisa nikech jopiny dhi mor gi Ruto ma akiane kura ma 2027 dhi bedo matek manada. Kata kamano Moses Oburu ageno ni luwo twaka ka intiere kaunti ma Kisumu. Wach machielo ma bende adwa ni watwage mapiyo piyo ka thuolo marwa pok orumo kinyi ma kawuono en kotudore koda agero udi manengo gi yot ma bende jatend piny Kenya William Ruto osingo ne jogo manitiere imbo mar Kenya. Chenro mar gero udi manengo gi yot ahinya to jodak e gwengego mag imbo mar Kenya bende neno ni en gino mabiro chopo kare e yo mapiyo piyo to biro konyo jodak mag imbo mar Kenya e yo machalo nade. Oburu? Ing'eyo ni wachata adier wasebedo ka ok wadhi maber gi wach mar goyo dala, loko dala, timang'ono, ng'ato loso dala to miergi do not add any economic value to the community. Ineno pinje mosegerre ka the Asian Tigers, jodak e community. Ani nasomo gimulo ni culture. Nasomo anthropology. Culture mokony oganda bedo ga discarded. To sani wan a progressive society, wang'iyo mbele wadwa kaka community of nations, piny osebiro global village. Nyaka sani wapar mbele to Ruto e ker mokwongo biro gi radical plan mondo jodage communities to giwe puodho ni production. Wach mar climate change, kech and other things, timre nikech wasebedo ka koro land mar production waketo ni koro wagere ute, wagero mier gi do not add value. So a leader must lead from the front. Jatelo mano biro radical idea. To gini en gima osetimre pinje moko. Koro wager ute gi generation masani biro ni, they don't care about homes. They care about the quality of ngima gidakie. Omiyo wagero ute gi kamora chiel jodak kamano. Koro focus bo bede production and other things ma add value to ngima, ICT ang'ono. Koro cost mar kata government implementing projects like electricity, water bedo mayot. Kech kikaw stima isambaze mierte mokelre kilometers away bedo mano consume a lot of money per capita. He consume so much pi kenya ginya nti right mar jogi nyaka bed gi pi gi stima and the rest. So bedo community gero ute ma ji nyadakie ke piny ka kwani idake piny ka ni ignedi for a few years mose dak piny ka ngen lifespan mar ng'ato kichopo 70 digo nyasero kamano. So focus ma president go mar gero affordable housing ni en gima ber nikech jomodhier gi jogo momeyo koro bobede ngima ma koro lure machiegni ma koro ok ni ng'ato dak modhier moloyo joma gini bo bridge. It will be the first step in bridging gap mar jogo man go gi jogo maonge go. Omiyo en gimoro ma should be supported. I know it looks alien, Kenya ok ong'iyo go, but societies mosedongo mane kamoro achiel gi Kenya mane path magisekawo. Omiyo an awuon gi pacha gi ng'eyo na gi kaka neno onego bedwa support the president implementing affordable housing.
Omulo gi Joseph wachni mar gero udi manengo gi ogonyore kata affordable houses. Waseneno ka jatend piny William Ruto osewuotho nyaka counties mamoko ka bendo singo mar gero udi manengo gi ogonyore kata affordable houses. Waneno county ma Nairobi ka osebedo kochako chenro makamage gwenge mopogore opogore. Homa Bay nosingo mar chako chenro makamano. Imbo mar Kenya bende wacho ni nengo udi manengo gi ogonyore bende biro bedo ka igero ne jodaka counties manitiere Imbo mar Kenya. Korka kori Joseph wachni mar affordable houses bende en yo makari. Winjo kaka Omulo Junior osewacho ni sani koro piny olokore, onego bed ni lo maduong' iwene wechego mag production. Yes, kawacho kan I'll just about support management just Ahmed Martin. En adier ni the reason why we waketo wach mar affordable housing emono mi create decent settlements ne jowa in a concerted settlement. King'iyo ni ang'o maber kwa bedo gi Kibira to chako bedo gi Mathare gi Mukuru in a town. Ere lit ma jogo neno ko ger ne ot ma decent no gidagi. Ere richo ma jomoko neno jogo kiger ne gi ot. Ko kito mano Nairobi kar kan. Kidhi e pinje ma kidhi ka for example kidhi Homa Bay kacha. Town ma Homa Bay or ot igero ot kacha ma affordable housing. The more ma population ma Kenya de malo bodo ni the opportunities bakare ko mi dake bende medore town ma kunde ma wadake bo chuno nyaka korwa mo solution mo nyaka gedo ni ngata ma bure town in the next maybe 10 years 15 years ma ko chipo wanji 80 to 70 million wanya accommodate that wanya support that settlement to with the current situation ma wantiere ngata do gero kingdom mare ngata do gero dala ngata do gero ordinary bikarka we can achieve that population medore to the structure infrastructure mango be bedo matis koro wacha affordable housing bro konyo on that in the issue of social amenities and pollution management and all that kinyo ni for example sewerage system in a center ngata ogera ore to do sewerage system can cobweb. You can just imagine the kind of connection one godo. We may call a lot of breakages and social sewage and all that, sewage lines. P data can now to stimulate on Japan now. Koro affordable housing may obedo decent cities, decent urban centers, maji nyadake, maber, yo makare, moko wa interfere with the social amenities mawangodo. Koro other than creating land monya tiyoka igwenge kuno sasa na igwenge kuno sema kedo jibore kajakla wa create land mando jomanyango manyapuro monyapur ando nyatimo moko sama kao county Lumar County waketo county aggregation industrial aggregation center park. That's a big thing. Raw materials mother tiyo mother feed into that aggregation industrial park obogolo ikanye en magik mabopuro and all that can be validation and agro processing. Akapoka somo ote moroka emanino ka Moriso wino oronwa ka intire rongo korka kori Omulo Junior wachni mar gero udi manengo gi yota bende biro konyo jopiny kupogore kata e gwengo mag Imbo mar Kenya e counties mopogore opogore ma bende jatend piny William Ruto sebedo ka chako chenro mar gero udi manengo gi yota. Okanyacho mabera nyamoloyo gimoburu wacho kata gimoweno wacho nikech mane kaka ngene samoyiero ngato kaka ker nyako bed ngama neno mbele igini 50 mabiro kendo nyalo konyo jopiny ineno ka ingene weche mag agriculture kuku kata teko mar economy mar Kenya tiyudo ka mondo wabed gi iluongo ni food security nyako med acreage mar pur iyudo ka sani acreage no medre ke no pog mbolea ma beche ne piny no medre gi 200,000 mano nyiso ni ineno ka kuonde moko machalo Kisii iyudo ka ji osegedo makoro onge lo ji negore nega mondo ineg wadu mondo yud lobe no iyudo ka ingene iwacho ga ni change is stubborn ji ok dwar gi change to iyudo kata dala koch iyudo ka ng'ato gede ekachiel gero dala ne man gi keto gate lakini ok plan nto puodho mibro pur kae dhi chalo nade koro ingene embele kae nyiso ni Ruto temo nyiso ji jopiny biro chopo ndalo moro ma kidwa go dala tu winjoru kata go weteu gi nyimeno tu gero kata wadu ni first floor in a second floor third floor mondo we puodho monyalo puro mondo ji mondo bio chiem koro nyiso ni
gima Ruto timo en gima ber nikech nyaka walos plan kaka wabro yudo food security. Number 2 kaka wabro conserve environment nikech ing'eni global warming ni en gima serious. Ing'eni sama ji medo human settlement medo timore, ji medo tong'o yiende. Koro ing'eni sama plan maber ibo pidho yiende, rwako stima, sewerage system dhi bedo maber, osiptende. Ing'eni sama igero ot, nyiso ng'ato ni sama igero ot kaka Homa Bay, idhi ger police station kanyo, idhi ger stima kanyo, idhi ger hospital kanyo, nikech idhi ger school nikech joma odak e utego nyithindo nyaka dhi school. Koro nyiso ni ndara be nyaka ger nikech ji mondo access kuonde ma gik matimo biashara be nyaka tim. Koro ing'eni gino ok bi abia ni en ot kende, obiro gi gik mang'eny nyaka weche mag ohala kendo weche mag slum areas. Ok ber ka yudo ka ng'ato odak e ot marach kata ohinyore kata ka koth ochwe tiyudo ka luoko gi nyithindo te odak kama ngima tek, to sirikal nitie manyalo gero negi ute ma bechgi yot ma ginyalo bete. Koro seche mago program mag golo ute mag slum areas kendo konyo jopiny kaka dwarore, lakini mano plan maber kaka Oburu wache, lifespan tin. Ing'eni jomoko ginyalo dak forever. Ing'eni sani seche mowan kamayo nyaka plan ne nyithindwa gi nyikwawa gi joma biro nikech kata joma nosewewa kwerewa machon manowewa no sani ka gichiewo to gibedo ka gik moko pogore. Koro sani president nyaka plan ne ji kendo ma plan maber ahinya ma ji onego omak gi lwetgi ariyo mondo ji affordable housing no bed kaka gima discussion kendo an awacho kata mana Ramogi TV ma discussion monego bed ni kendo wachako nyiso jopiny sani kaka ji gedo, ere kaka wanyalo plan mondo ji ok gede gi dawoya ni ng'ato in yudo 1 acre ni ano mera dala ni get ni mana komoro nono ni mano ko jiso ni sani koro ji nyaka plan ji dwa dhi malo, ji chako gedo ka dhi malo kech koro locho mo malo kon. Ng'eni bech lo betek, ng'eni samuti ko lopego nyithindu be ndal mbele konja ibo yudo ka nengo malo ni malo kabisa onge ng'ama nyanyio. Adana soma ne ote ariyo kae ka wateko twak mar okinyi makawuono. Okinyiso nyingi bati wacho ni Ruto be okawo penjo kuom jopiny, bech ngima otenore kuom petrol gi wachnwa kaka iduoke chien. Ka bende Morris Owino mar cham gi wadu Rongo wacho ni penjna welogo ni to ang'o momiyo mbolea mane Ruto chiwo ne jo Kenya keto oduma makwar. Ka bende wacho ni piny nyaka oduma modongi ma oduma tho maonge afya moloyo kane wapitho gi mbolea mar DAPK. Abendo wacho kanyo ni mano wasiwasi mabende entiere godo. Adona chako di Moses Oburu wach ni mogi ka watieko twak mar okinyi makawuono kinyalo mana duoko wach mar mbolea ni ahinya mane ywak mabende jo neno magwa nitiere godo okinyi makawuono kaachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo. Oburu. Joma bino ok ang'eyo adiera mowacho kata adiera ma kata ok anya approve gima wacho ne en adier, but I doubt na wacho adier nikech jomotiyo gi mbolea no Uasin Gishu, Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega, Busia, tienge moko poko wache wachno omiyo en gima ma strange. Onego ng'ano apano o consult your agriculture mondo ng'e soil condition mare. Ng'en soil condition be matter a lot, acidity, all these soil factors ma affect oduma. Soil condition and very important. Omianya advice mondo odhi ong'i soil mare, alwora margino mondo ging'i soil, gitim soil testing mondo gi establish pH mar soil no, then they can continue going ginene. Katieko adwa wacho ni jopiny mondo mi Ker Ruto thuolo mondo implement the bottom up economic transformative agenda. Kech wasebedo gi ker matimo PR gi jopiny. Ker Ruto onge time mar PR, en ng'ama very decisive. Owacho nodwa mondo Kenya olokre, and this is the way. And the way no en gima pinje te osepako, pinje te osekwake, en gima jo UN, jo World Bank, jo IMF, pinje te matimo dongruok oseng'iye maber moneno ni mae ker manyalo loko Kenya to obed ranyisi mar Afrika ni piny nyalo kama. Omiyo jo Kenya wabedo gi doubt, wami what's going ni thuolo mondo tim olok Kenya mondo Kenya olokre, nikech wasebedo gi experience mang'eny chakre uhuru.
Wasebedo gi gik moko mokonji momiyo ne waonge slums, sani wan gi slums Kisumo, slums nitiere Homa Bay, slums nitiere thurwa kate towns ne gi slums. Mano dhano nigi ngima machuok moko ne beno dak e conditions moko ma ji osebedo ka dakie. Omiyo Ker Ruto nigi plan, to en radical. Ng'eny joluoro ng'ama radical. To radicalism ema dwaro mondo walogo piny, kech en gi plan mang'iyo Kenya sani gi Kenya 100 years to come. Erokamano. Joseph Owino wachni mogik mana mapiyo piyo kwa tieko twak mar okinyi makawuono. Yes, moko kakone erokamano for this time. Awacho ni gariyo, wamiuru kaka oburo sewacho, wamiye sirikal thuolo mondo o implement programs mage. Wasetieko 1 year. Yes, nyaka na yierwa. To with the cabinet and principal secretary PSS mawagodo, we are not yet 1 year no lost structure mar government marwa on kata gi budget marwa. Jopiny omiyo jatelo thuolo obotimo gik mar mondo wapenje kaka mulo wachon ni bang' higni 5 ang'o ma timo kata bang' higni 3 ang'o ma isetimo kuom gik mane wacho kande. At that level inya penjo gimo kaka gik ma jogo wacho wach mbolea kech mano yo kuma ai dala kocha. Jopiny believe gani kiketo mbolea mang'eny e bugo de ko ka chambit maber. Jogi ka wacho ni omi kipimo manya keto go mbolea chiemo kiketo mokalo kech en gi acid koro obedo maber bedo marach kech obro wang'o tie rus mag cham and all that. Koro jopiny ong'i komi kipimo ni ngiket kijika achiel matis ema ngiketo timo excess no nipo ni kodi konyo cham iketho instead. Erokamano ahinya. Omulo Junior wachni mogik mana mapiyo piyo kwa tieko. Thuolo mar orumo. Onge gima nyacha nikech wach mbolea no pok owinjo ka ji wache samoro ok ang'e ni jawinjo no akane samoro oya cham gi wadu rongo cham gi wadu samoro mano gi tie soil samoro en kite kata bet kanyo pek matin but en gima onego ging'e gi jo agricultural officers kata kuonde ma gikayo mbolea mondo penj moko go. E wach mag fuel nitie ng'ama wacho wach fuel government nicho biro gi gimiluongo ni government to government manche gidwa ni stabilize dollar gi stabilize gimiluongo ni fuel supply neno ka government nogolo subsidy moro ma cushion Kenyans koro nyiso ni mbele ka fuel no ok bibedo ngima dhi dok piny kaka dwarore. But an gima dwa nyiso nyikwa Ramogi ni wabeduru mariek wabeduru mamuol ka nyathi ekuru lakini wabed mariek ka nyathi thuol. Kik wagoga siasa 24/7 wabed ni sani government tiyo waninda piny wambo yudongruok ndalo ma siasa kuwuok to inyalo support mrengo midwaro. Ing'eni wabed radical ni wan government obok wadwa wani jogo kwanya tiyo go seche ma ji yudo ber oko kocha wato ni luo lando gi gimombe ber monya yudo ni ka MPs wuotho gi president to mano koro makosa. Usani wa support president kechen moyiere ko mbele kucho kata kidwa support ngati support to onge shida lakini development wakongo kele erokamano ahinya Omulo Junior. Joseph Owino kachiel kod in Moses Oburu ka intiere kaunti ma Kisumu kuom kawo thuolo maru uchopo kinyi makawuono wabeda e twaka nyakoro Ramogi ajwang'a thuolo marwa mano miwo kinyi makawuono e moserumo in benda goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twako kinyi makawuono ote wuoro mathoth ahinya mak mana ni ok wanyal somo ote duto mabende wuoro odiochieng' makawuono. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi kanyo tok yoyo mwakaw gi sani chenro mabiro tok mae en orako kik idhi mabor.